kaka oganda moko pontiere kar kae. Joja Ayugi achakodi achiel kachiel winjo kanyo gima otimore Elgeyo Marakwet. Oganda maromo 32 osewito ngimagi. Bende piny Kenya wanyalo wacho nitiere ikruok makare mano mar midhiero mabiro apoyagi. Erokamano. Mokwongo luwore ni ikruok mane nikech gima wang'eyo ni preparedness should not only from the national government but even the county government. And then the second thing and wan jopiny bende onego bed ni samoro wawinjo advice ma inyalo bedo kowachnwa gi maybe the ngao chief or the relevant authority. Iyudo ka for example king'iyo pinywa kocha kaka wawe motimre Elgeyo Marakwet, ng'e kama igere gine Soin Dam. Iyudo ka samoro compensation osetim ne jok motimre nade, jok modak alwora mar kamigere dam nogono. To nikech dam delay, iyudo ka nosechulgi gichak giduogo kendo iyudo ka gikwayo gipuro kanyo kendo gichak gidak kanye the same area. Koro samoro wambe kaka jopiny onego bed ni wa that to the chick and preparedness mar sirkal. To nyeno ka sirkal tenye nitie kachacha kotelnegi CS mar interior kaachiel gi CS mar public service ma special program near boy Honorable Roku. And apani so far the national government osetimo ma wanyalo medo jiwo gi kendo matut molo kanyo, but so far kama gisechopo gisetemo ma sirkal be nyalo. Ma en response ma waneno. Ikruok machalani onego bed ni karo bedi county kata bedi sirkal mamalo bende paro ni oseteme morom. Well, preparedness samoro wa ignore nyaka wayud chandruok kamano biro kiyudo ka samoro wachiwo ni gobe notima ng'owa wayudo preparedness, but generally iyudo ka budget kata ma from the county government nitiere ga pesa ma is set aside for emergency cases. And that is one of the requirement. Kata ma national government nitiere pesa ma get aside for special program. Koro onego bed ni wang'e kata kwadak wang'e ni chandruok nyalo yudo sa asaya kendo onego bed ni pesa ma obedo set aside mar timo special program itiyo kode right ang'owa right project ma obedo set aside for, nikech samoro iyudo ka sirkando ma county iyudo ka samoro nikech calamity no kowuok kata pesa no budho account kapok oti godo gi divert gitiere tich moro then calamity wuok bang' mano. King'iyo kata ka gimanyo timre Kisumu county, king'iyo koth manyochwere Kanyagwal Kabonyo Kanyagwal gi kocha mane wan gitiere gi pek kabisa, piny pilo pongo piny. Idaro ji dhi dak e center kuonde man malo kata schools. And kendo bang'e ka koth dok piny kama gidok kendo kamanyo dargi acha. Ma timore nikech king'iyo where I come from, Kisumu county, nitiere miluongo ni block 7. Block 7 ni entiere between Miwani to gi Chemeni, jobonge block 7. To the block 7 ni kama nodar jo Kanu Kabonyo Kanyagwal kate nokelgi gi the Tomboya mondo gitimbe nade gidak kacha nikech kocha pi man kocha ni ok ginya dak maber nikech pi daro gi every now and then, but gidhi kocha kendo kocha lobucha ikawo gipure to gichak gidok kendo kanye gidok kama nodar geche. Koro samoro wambe kaka wan